Iwacho ni mana joma tin kende ema paroga duoko erokamano ne joma konyogi. Wadhi nyime kama agucho omenda manyien mar konyo johala matindo midendo ni Hustler Fund oyang ni biro konyo jiwo thoth Jokenya e chenrogi mopogore opogore. Jatatije mar Youth Enterprise Development Fund Benson Muthendi owacho ni Hustler Fund ka omedore kod mamoko dhi medo siro Jokenya madwaro omenda go. Nyawadgi mar Uwezo Fund Peter Langapiani omedo jiwo kowacho ni omenda gi medo bero ngima Jokenya ahinya mine, rowere kod joma nigi ng'ol. The people that are targeted by the Hustler Fund, some of them are actually our clients. And we look to probably getting some of that budgetary allocation so that we can be able to disburse these funds to those clients. We are still open to working with the already existing platforms so that we can see how we are able to support the youth. Kwa hivyo zile pesa zinafaa zisunguke huko mashinani. Ndio sasa waweze wapate biashara yao na waweze kujimudu.